Apako Yesu, Nyasaye malich mochiewowa gokinyi ma kawuono kendo osekelowa e studio ka mondo awuo kodi jawinjo. En ng'uono maber mondo wane odiechieng' ma kawuono mar wuok tich gokinyi masani ka Jehova ogolowa mopogo kindwa kod tho. Owinjore mondo wagone erokamano gokinyi masani. Kendo kama intie an ikul wi piny mondo walam Nyasachwa mosechiewowa gokinyi ma kawuono mar wuok tich. Agoni erokamano wuonwa, Nyasaye malich moloyo nyiseche mamoko. Wawuoro ng'uononi gi hono maduong' kichiewowa mipogo kindwa kod tho. Iwinjori kod pak kod erokamano. Iduong' moloyo nyiseche mamoko. Adendi kaka Jehova Nyasaye mar adier. Go wang'i gokinyi masani. Nitie jowa moko manie osuptal kendo jowa moko to tuoche pod oketo piny. Moko be ok nyal chiew e kinde masani. Nyasaye moko nie safari. Jowa moko osechiew kendo dhi e tije. Moko be dhi kuonde mag manyo mag ohala. Wawach ni Ruoth ma jagwedh ji, mi yutogi mondo obed kare jok madhi ohala, kendo ohandgi no mondo ochung' nikech in michungo ohelni. Joma nie safari gin bende bed driver e geche ma gintie. Imaknigi masirni mag ndara. Nyasaye maduong' moloyo. Joma tuo mapod nie pien, gin bende migi chang mar adier mondo gichung' ka dendgi ogonyore kisechangogi. Alamo mathoth nikech ang'eyo ni jang'uono. Iwinj lemona e nying Yesu Kristo. Amen. Erokamano ahinya jawinjo. Ang'eyo ni wasegwedhre kuom lamo mokinyi masani ma Nyasaye omiya mondo wakonyrego kodi. En ng'uono maber ka Jehova ochako ora mondo awuo kodi mos kuom weche moko matin ma Jehova oporo koda gokinyi ma kawuono mowinjore mondo wapuonjre. Kawuono Nyasaye oora kuom ng'atno mok ne gimomiyo ne Jehova ochweye, ok one gimomiyo odak e piny ka, ok one gima ber momiyo enitie kongima. En kod ywak kendo pi wang'e osebedo pi moluokrego okinyi, otieno, odiechieng'. Oonge yweyo. Pi wang'e oselokre pi monyalo luokrego. Atemo wacho nang'o? Nyasaye oora kuom ng'atno moseywak ma pi wang' manyalo wuok kuome koro onge. To Jehova oora gokinyi mar wuok tich ni kawuono e giko mar ywak. Kendo kawuono ema nyaka ine gik mabeyo ma Nyasaye chiwo ni joge moyie kuome. Omiyo kata kiseywak, to Jehova biro yweyo pi wang'i. Kendo Nyasaye biro duokoni geno. Kendo ibiro neno ber mar chwech mar Jehova. Onge gima oseyombi, be onge gima osebayi. Gik moko duto ma chunyi kod ringri osegombo, ginitie e mesa mar Jehova ka. Nyasaye opangogi kawuono. Gimoro amora midwaro ibiro kawo. Miyo kawuono wadwa wuoyo kuom ng'at achiel machal kodi. Ng'at achiel ma chunye noseol kod dak e piny ka. Adwa wuoyo kuom ng'at achiel mok nene gimomiyo ne ber mondo obed e pinyni. Ka oneno ka gik mabeyo ji kawo to dong'. Oneno ka gik mabeyo ji kawo tiweye chien. Oneno ka ji dhi gi gweth to en odong'. En masira machielo luwo machielo. Ka tuo wuok to tich rumo. Ka tich orumo to ohala podho. Onge gike duto madhi maber. Nopenjo Jehova chieng' moro, ang'o momiyo minwa nonyuola mondo abed e piny ka? Ng'atni ema adwa wuoyo kuome. Samoro chandruok mane okaleno ema ikale. Chuny lit mane en gono ema in go. Weche mane omake ema samoro omaki. To adwa chungo Jehova mane opare koneno pi wang'e kaka oseywak moromo. Adwa wuoyo kodi mos mondo ing'e ni nitie Nyasaye manyalo gik moko duto. Kendo mondo ing'e ni nitie Jehova manyalo timoni dwachi. Mondo ing'e ni nitie Nyasaye ma kiluongo to biro donjo kama intie no. Me wach ma Jehova oorago gokinyi mondo apuonjrago kodi sani. Kata bed ni isekalo e lwenje kod weche matek. Kata bed ni awuoyo kodi tinena ka in e kitanda mar tuo ma jochien oseketi ma e higa mar ariyo ka tuo achiel no pok owuok e ngimani. Iseywak kendo oselemni. Tuono isesingo ni gik madongo. Oseusne dhok morumo kithiedhi. Kata sani osegoni arambe mondo ochul daktari mondo operation no otim oko. Atemo pimo kuom ng'at moseywak moneno ni onge ber monyalo yudo e piny ka. Gimoneno e wang'e en tho. Kata obed chandruok mane, kata koseusne lowo mondo konyruok mari obedie, to pok ineno konyruok. We apimni kawuono wuok tich gokinyi saa 12 mawuoyo kodini. Jehova oketo giki duto ewi mesa. Obed ngima maber ibiro kawo sani, kendo tuoche biro lal nono. Obed weche momako nyithindo biro lal nono, kendo ngima nyithindo biro lokre kawuono. Obed lweny mar ot biro lal nono, nikech Jehova e wuon kwe. Obed dak emidwaro biro yudore, nikech Jehova oketo yowuoyi kod nyiri mabeyo e mesa. Obed gweth midwaro biro yudore. Jehova opango hilni kod tije mabeyo kawuono. Ng'ato biro kawo gimodwaro sama ruoth dwa ywe pi wang'e. Kosekwanore nono boneno ka gima ber onge. Me momiyo awuoyo kodi kawuono e Jeremia 15 matindo 10. Ka ema wadwa ni wasomie kaumumbi mondo wawinj ane to ruoth dwa timo ang'o, to Nyasaye opango ang'o, to Jehova oketo ang'o ewi mesa ma ng'ato nyalo kawo kuom chir, kendo ng'ato nyalo kawe ka en gi yie. Awuoyo mana gi ng'at mosechandore, ng'at moseywak boywak orumo, ma pi wang'e olokre pi moluokorego, ma ji okawe bowuoye ngimane, ma ji owuoye dakne, osejare nyaka e kijiji gi ji, mowuo kuom jaode boket kando, ma ji ochako wuoyo kuom nyithindo mane onyuolo. Ai ji odonjo e ngimane wuon. Ji owuoyo nyaka e family mare, yani wuoyo nyaka kaka odak e kijiji ka. Iwinjo nade ng'at Jehova? Be ineno ka wach madwa pimo ni chal gi mari, ma kawuono kiyie to ok ichak iywag? Be kawuono kiyie to ngimani nyaka lokore? Me wach ma Jehova oorago ni nitie ng'at achiel machandore kendo chunye onge kwe. Openjore penjo matek ma onge ng'ama nyalo duoko. Ang'o momiyo Jehova nonyuole? Penjo mar ariyo machande, ang'o momiyo okale malit makamagi? Yani masirani mokale bedo madongo moloyo. Ng'ama nyalo duoko penjogo onge. Mago ok duoko gi pastor gi bishobe. Ohingo mathe mag kanise gi jomoko. Gin penjo ma kata juogo ok nyal duoko. Magi ohingo jonabi. Penjono Yesu kende gi Nyasaye wuon man kod answer. Gimomiyo nonyuoli kendo gimomiyo ikale chandruogego. Gin kod answer kawuono. Kiyie gokinyi sani mawuoyo kodi ni, to ibiro neno gik madongo ma Yesu biro timo. En ka Jehova nono ka, kendo en ewi mesa emomiyo awuoyo kodi mos. Omiyo kadwa teri haraka mondo weche mawacho okalni, adwa ni wechegi odonjni mos kendo giyud kama gidakie, ma ka chunyi ogonyore boyie, to kata isekale tem mager machal mach, to Jehova no biro miyi kwe. Obiro kweyo chunyi kuom weche matek. En ema nokonyo Jeremia chieng' moro ka weche matek omake, ma Jeremia openjore penjo mang'eny. Ng'ama ne nyalo duoko Jeremia onge. Iwinjo nade ng'at Nyasaye? Mama, iwinjo nade kama intie no? Be nitie wach moseramo chunyi? Owadwa, iwinjo nade? Chandruogno be iseywakni ma pi wang'i orumo? To donge awuoyo kuom Yesu makeloni ka? Donge Jehova e obet e dier odi ka? Kama inenano, donge Jehova osedonjo? Kama oluonge to odonjo, kata iluonge gokinyi kaka udwa luonge ni. Osedonjo e dier ot. We asom kodi Muma mondo wadhi kodi mapiyo. Nikech aneno ka sana be dhi piyo, mondo aler wachno matin. Kawuono Nyasaye oera kuom kitabu mar Jeremia. Jeremia 15, ng'at Jehova. We wasom kodi matindo 10. Jeremia oywagore niya, yaye hapa rach, ere gimomiyo ne mama onyuola? Nimar ji duto osiko ka dhawo adhawa koda. Pok aholo ng'ato pesana, bende pok aholo pesa kuom ng'ato. To kata kamano, ji duto kuong'a. Apako kod Yesu. Mae wach malich manade. Jeremia okwanore ka ng'ama hape rach. Tuo luwo tuo. Tich onge ot. Ohelni duto podho. Kar nyithindo duto kwamo. Dala ne podho umore gi wiye. Opimo ni Jehova ni ruoth, kata ka ang'iyo ngimana, ok ane ng'ama asechwanyo. Aonge kata gi gop ng'ato. Be onge ng'ama nigi gopa masebedo ka bandho manyalo miyo wakalre kamoro. Taneno ka hapa rach. Nikech ji duto osiko kuong'a. Obedo rejected. Kata mana minigi wuoyo kuome marach. Nyaka nyathigi matoke wuoyo kuome marach. Iwinjo nade samoro ichal Jeremia, kata kanisa mileme be ikuodhi akuodha? Ji wuoyo awuoya toki, kata e plot kama idakie ji wuoyo awuoya ngimani. Iwuoyo mana kuom nyithindi, iwuoyo kuom tiju manyorumo, iwuoyo kuom ohala mapodho, iwuoyo kuom tuo machandou. Yani ji wuoyo awuoya kuomu. Be iparo ni nitie Nyasaye manyalo ng'ado wechego te? Jehova moketo gik moko ewi mesa. Jeremia okwanore mowacho niya, aneno ka aparach. Wang'e ma iye oneno gimoro. Roho wuoyo kode chunye ni mokie ngima monego ibedie. Roho osepuonje ni Jeremia mokie ngimani manye Jehova opango. Omiyo kale ngima matek. Openjo Jehova, ang'o momiyo ne mama onyuola? Nikech akale weche matek. Awuoyo kuom ng'at makalo e weche matek, ma chunya osegombo ni mondo tho, samoro osegombo ni mondo odog pacho, samoro oseneno noonge haja, be onge geno, onge gima ber manyalo wuok kuome. Kata nyithindo monyuolo kone ka nitie gi future, kata dhako manoyudo ok one ka ngimane dhi maber. Iwinjo wachni nade? Wachni be donjoni? Be isepenjori nang'o momiyo nonyuoli? Nikech faida mawuok ok nen. En chandruok Januar to Januar. Onge chieng' miyueye. En gope Januar to Januar. En tuo Januar to Januar. Iwinjo nade ng'at Jehova? Jeremia owacho noyo. Anto koro aneno ka parach. Nikech jok manya adakgo, osiepena manya wuothogo, aneno ka kare gidhi maber. Kendo gin kod neno mani Jehova timo. To an an gi nend jochiende. An tuo ema luwo machielo. Chandruoge ema romogo. Weche matek ema romogo. Lwenje matek ema romogo. Ang'o matimo ngimana? Aneno ka parach. Ok nonego anyuola. Me ng'ama wuoyogo. Ng'ama chal gi Jeremia hie. Kendo kong'iyo ngimane to chal gi ngima Jeremia. Ng'at ma penjone chalo penjo Jeremia, ere faida mara? Ke ji duto oseyomba. Kata nyithindo manya puonjo, mamoko an matere skul, kana kinde mana atiyo, be sani moko ni mbele na, an tinde jara jara, be tinde ji wuoyo awuoya kuoma. Apimo ni ng'at Jehova. Jeremia no, Jehova ne okweyo chunye. Noromo kode koseywak. Noneno pi wang'e. Ne osiemo ni ruoth kama gik machande. Sama nosiemogi, Jehova ne okwe chunye. Wasom kodi 15. Kanyo kanyo Jeremia. Matindo 15. 15 15. Mondo wawinjane. Ndiko dhi mbele kawacho niya, Nyasaye okwe chuny Jeremia. Jeremia nodwoke niya, Ruoth Nyasaye, in ing'eyo weche duto, omiyo para kendo ikonya. Wach mayot kabisa. Kapok Jehova okwe chunye, to Jeremia owacho ni Nyasaye, in ing'eyo weche duto. Ing'e na onge tich, ing'e ni nyithinda okwamo, ing'e ni school fees pod otama, ing'e ohanda nyo opodho, ing'e dala madakie, ing'e na onge dichuo, ing'e na onge nyathi. Jeremia okwano gigo duto, owacho ni Jehova ng'e ni ing'eyo. Ing'eyo. Ing'eyo chandruok makale. Ing'e na tuo Jehova. Ing'eyo ni tuo ni oseywaya. Ing'eyo kaka weche goya. Jehova ing'eyo ni ji ok dwara. Kata nyiminena duto opogore koda. Owetena ok dwa nena gi wang'gi. Jehova ing'eyo kes man go e court. Ing'eyo kes magwa mag chief. Jehova onge gima ikia kuoma. Jeremia temo lero ni ruoth ing'e gimoro amora kuoma. To adwaro mondo ikonya. Apako Yesu maduong'. Me wach mamit manade. To adwaro mondo ikonya. Mano wuoyi ma jachir. Mano Jeremia. Ochomo Nyasaye moko obaro. Bok oluoro. Owacho ni ruoth ing'eya. To wach maduong', adwaro mondo ikonya. Chunya lit. Me dwaro dhako ma jachir. Mano chom Nyasaye gwech matek. Idwaro wuoyi ma jachir. Mano chom Nyasaye wach tir. Idwaro kijana ma jachir. Kata kobet gi min gi e kom, to owacho na winjo, wan ema hapwa rach mama. Asomo kisida. Kata school fees ok oyudre. Wadwaro mana bursary. Mabe ok wang'eyo ni wabo yudo karang'o. Ajachir kawuono. Adwa chomo ne Jehova wach. Ong'eyo chandruokwa. Adwaro mondo okony odwa. Bad Jehova ok chiek. Isaya wacho kamano. Itiyo kodino. Onyalo lwar e odu ke kawuono. Obo lwar kama untie no. Kama inenano Jehova biro bire. Odwa timo gik madongo kawuono. Ma yore motwere yawre. Ma tije ma onge yudre. Mohelni mopodho chung' kendo. Ma tuoche machando ot lal te. Awuoyo kuom Nyasaye mang'eyo. En ka Jeremia odware, to Jeremia owacho ni adwaro mondo ichak ikonya. Chunya lit. Awuoyo gi ng'ama chunye lit. Kata ka ji nyiero e kind ji, to koparo wechego to owinjo ka pi wang'e chwer. Ng'ama chunye lit ni mawuoyogo. Nikech nitie Nyasaye moting'o konyruok. Jehova mane kod teko. Ruoth mane okonyo Jeremia. Ka Jeremia geno lal, mopenjore gimomiyo Jehova nonyuole, openjore gimomiyo min-gi nonyuole, openjore gimomiyo odak e piny ka. Be in gi penjo? Be isepenjori gimomiyo ichandori? Ikalo kuom weche matek, ng'ama nyalo konyi onge. Wawuo kuom Nyasaye manyalo duto. Ruoth mokweyo chuny Jeremia. Kata in be chunyi ikweyo kawuono. Mama, gik misedwaro kuom kinde mang'eny idhi yudo sani. Awinjo ka roho opong'a kawuono gokinyi. Analem kuom wach manade ma jachien ogure ot. Mosekelo pi wang' kod ywak. Kendo osemiyo geno lal chuth. Ot manyo ji odakie kod mor. Olokre pap mar lweny. Onge ng'ama romo kod wang' ng'ato. Nyithindo kuom jaduong'. Jaduong' kuom mama. Mama kuom nyithindo. Awuoyo kuom Nyasaye no. Wach malit ni ng'ato. Owacho nonyuolo to dhi e lowo. Me ich mawuok mar adek. Wachno osebedo malit ni chunye. Owinjo kiwuoyo kuom Nyasaye manyalo duto. An onyalo mako iye no kowacho no oyo. Wang'ni me to ok lwar piny. Mana ng'eyo Nyasachwa no. Wawuo kuom ng'ama tuo. Matuo no kende mosebet ni lit chunye. Obiro mako wiye mabare no. Obiro mako iye no. Kata bed mana chongene. Kata gibed lwetene. Obiro wacho noyo. Jehova me wach machando chunya. Wach ni rama. Kech en tuo mok nyal lal. Sama abiro lamo Yesu no. Nyasaye moora gokinyi. Sa 12 kapod ji nindo. Ni mondo awuo kodi. Jehova biro kelo chengo. Yani ruoth biro timo gik madongo. Kendo gik ma onge biro betie. Awuoyo kodi mos. Akia nateri matek. To wateri mos mondo iwinj gima awacho. Ni kawuono nitie Nyasaye. Waluonge ni Nyasach Jeremia. Sama ne Jeremia geno ne olal. Mopenjo nang'o momiyo ne minwa nyuola. Aneno ka aparach chuth. Jehova nokweyo chunye. Ne en gi chuny malit. Me momiyo asomo ndiko kawacho kama. Apar gabich kanyo ka wadhi mbele. Jeremia nodwoke niya, Ruoth Nyasaye, ing'eyo weche duto, omiyo para kendo ikonya. Chul kuor ni joma sanda, kik iwegi, nono to ginega. Ng'e ni giyanya nikech in. Apako Yesu. Jeremia ne ni kod kwayo ariyo. Kwayo mokwongo ni ruoth kik isetimona maber mikweyo chunyani. Chul kuor ne jogo. Kech kiwegi to ginyalo tieka. Ginyalo nega. Awuoyo kuom ng'ama osesanda. Kendo ng'ama chande bong'eyo. Ng'ama kuong'e bong'eyo. Ng'ama ok dwar ne ber bong'eyo. To kawuono wawach ne jachien. Waluonge ne Satan. Kamano Jehova nochulie kuor. Kendo Jeremia owacho ni kik iweye. Be isemake e lweti? Iwinjo kidiyo jachiendno. Kata obed dhako kata obed dichuo. Sama puonjo wachni, inyalo mako nego Jehova. Mi wach ni kawuono amako jamadhieroni. Amako wuon chandruok mar oda. Amako wuon tuoche mobara. Ibiro make kawuono gi lweti. Eka inyis Jehova ni kik iweye. Ng'ani osedhi kod ngimana marach. Kawuono nyaka chulne kuor mondo gigi odogne. Awuoyo kuom Nyasaye mang'eyo. Maka iwachone to otimo sano. Jeremia nowachone, iwinjo nade? Be in kod wach minyalo wacho? Inyalo wache ni Jehova. Kata ka wuoyo sani, nikech adwa lamo ni Yesu. Ka iseyudo wach minyalo wacho, kendo wach minyalo siemo, wacho na winjo ka wacho oseloya gi bura. An maneno ka aparach, an maneno ka gik okwamo, an maneno ka tuoche luora, an ma maendeleo na duto okwamo, an ma nyithindo ok winjre kod oda, an maneno ka nyithindo okwamo e ot, an maonge maendeleo maga. Awuoyo kuom ng'ama hape rach ma ok ne gimoro. Jeremia sama nonene, noringo ng'wech mondo ir Jehova Nyasaye machweyo chuny ji. Ruoth nokweyo chunye. Nonyiso ruoth wach achiel: ing'eyo ngimana, ing'eya moloyo. Me wach mang'eyo. To wacho ni ruoth niya, kik iwe mok ikonya. Me ng'ama wuoyogo sani. Mama iwinjo nade kama intie? Be inyalo nyiso Jehova kik okal mok okonyi? Gokinyi masani tie ng'at achiel mikonyo, bed dichuo kata dhako, ng'ama oyie ma chunye odembore. An ogo chonge piny, samoro inyalo podho e TV, iwacho no oyo, ruoth kik iwuog e odwa ka, kok itimo gimoro maber. Awuoyo gi ng'at moseyie, adhi lamo Nyasachwa, adhi lamo Nyasach ono. Ka ng'ato omako gima chande, onyalo make e lwete korachwich, onyalo make e lwete koracham, onyalo chung' malo, onyalo go chonge piny, inyalo nindo kata gi iyi. Wacho no amake kawuono, idhi lamna Nyasach ono. Adhi lamo Nyasach ngima, yani Nyasach kwe, yani Nyasach chang. Winjo nade owadwa? Winjo nade nyaminwa? Walam kodi Yesu. Aneno ka Roho Maler oselor kuoma. Jehova manyalo gik moko duto. Awinjo ka muya oselima. Nyasaye dwa timo gimoro achiel. Ka dhako moro chunye ojorore, ka dichuo moro chunye onyosore, wachono osekawo yie. Adhi kawo yie sani. Walam ni owadwa. Aneno owadwa moro oseting'o lwete. Ting' ating'a lweti owadwa, nyaminwa ting' lweti. Aneno ka kijana moro osego chonge piny. Mae wach ma awacho. Nyigik Jehova ikawo gi chir. Kawe akawa gi chir kama igoyo chonge pinyno. Walam kodi Yesu. Agoni erokamano Yesu. Japuonj maduong' Nyasach polo. Amina ruodh ngima. Mama no hape rach gowadwa no. Nyathino hape osebet marach. Yore ne okwamo. Kata mag somo, kata mag dhi e skul. Gike okwamo. Rieko oselal e wiye. Ohala osepodho, tich olal. Onge gima ber madhi. Masira machielo ema luwo machielo. To Jehova ing'egi. Jeremia nowacho ni ruoth ng'eya. In be ing'egi Nyasaye. Gidwaro ngima, gidwaro chang, gidwaro kwe, gidwaro dongruok, gidwaro odgi ochung' malo. Jehova Nyasach polo kod piny, ang'e gik mitimo. Gwedhgi mondo iting' malo. Nyono mudho te, nyon masiche, nyon lwenje, nyon tuoche, nyon midekre, nyon gik moumogi kendo makogi. Jehova migi kwe. E nying Yesu Kristo. Amen. Ma wuoyo kodi en Bishop Francis Oduor Opel mar African Revival Center of East Africa Kayole. An e Kioi kanyo e bwo Kayole. Namba na mar sim 0720 86 39 11 0720 86 39 11. Arwakou wuok tich machielo sama kama seche ma kama wuok tich ka wuok tich. Ng'wono ma Nyasaye mondo ogwedhu, ubed godiechieng' maber. Aherou duto, ubed gi kwe mar Jehova. Ng'wono, ng'wono, ng'wono. Amen. Amen.